Gimi weche manyien. Moko kuom jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Nandi koro ywago kwan mar jopuonjre ma yawuoyi ma koro donje kuonde tiegruok ma giwacho ni koro dok piny mokalo. Man kaluore gi medruok e kwan mar yawuoyi ma sani chako ohandgi giwegi ahinya to ohala mar riembo bodaboda ma gidonjo e bang' tieko sombgi mar klas 8 kod klas 12. Wale mafundi ambao teknolojia imewapita kidogo, sio lazima pia ukuje ukaa hapa usome tuseme mwaka moja. We have short courses like the CVET courses. You just come here, take the CVET course in electrical. You can do it for 4 months and you get your certificate. We have over 3,300 female students against 2,300 males. So this is really, we really need to appeal for the boy child to enroll in TVET institutions. Appealing for the boy child to enroll and to take his position in TVET institution, so that we all have same opportunity.